Kaunti ma Machakos ogoyo okang' jiwo chenro mag thieth tok yudo omenda maromo shillings milion 70 kowuok e riwruok moro mar piny Jerman. Gavana mar kaunti no Wavinya Ndeti ne loso e kinde nyasi mar chiwo gige thieth e kar thieth ma Machakos level 5. Okoni serikando miyo pek weche thieth makare ne jodak, komedo ni kaunti no ogedo tenge bilion 5 mar bajet gi mar jiwo weche thieth. Nlero ni kony no biro konyo e kedo gi tuo mar ayaki, kahonda, guogi, kansa kod tuoche mamoko. Nochiwo ayanga gige thieth ne biro pogo ute thieth matin ne 17 e kaunti no. Ule msaada umetupatia madawa ambao umetunulia, tutahakikisha kwamba yamefikia wananchi kwa njia inayostahili. Our mandate remains right here is to support Machakos to strengthen its own emergency response system. The scope of the undertaking refurbishment included renovating the triage area, the nursing station, the medical cabinets, recovery rooms, and waiting areas. We are also handing over equipment with an estimate cost of around 20 million Kenya shilling. I am glad to witness the handover of the refurbished accident and emergency unit and emergency medical equipment and supplies worth Kenya shillings 70 million from our friends and partners from Germany. Thank you so much. God bless you.